Ang'eyo ni onego appear for in the council mar ODM mar mondo obed ingeni Mark osebet ODM for quite a long time. Kuom thuolo mang'eny. Kendo ang'eyo ni Mark en ng'at moro ma apani onyalo express himself better in terms of ODM politics than the way I can actually express, because an abo wache weche mar good governance and the rest. But at the end of the day, adoko ODM ni mondo weuru Mark oti. Weuru tim tije mane jokenya omiye mar mondo tim. As much as ni onego align to party politics, but ong'eyo ni kodhi kacha, ong'e gima dhi timore kacha. Koro okapa ni en nyathi kata en ng'at mofuo mo make that decision. But at the end of the day, we wangi young people mondo wadu away with certain level of tradition and impunity. And one kaka young people, and anyalo relate gi wach mar technology, because I'm also a technology expert also. Ado penjo kamae 2000 ne kane wachako ng'eyo weche mege technology at broadly ne wasik information. Sani ok wasik information, watimo innovation winjo. Koro and adwa relate that to politics of Migoro, of what is happening today. Bo chopo kuma koro onego owewa mondo watine jokenya as young people, because we are the next leaders, and kikwabed gi level of interference mangato nyawacho ni koki align kod gima dwaro onge gima nyalo timre. Nyaki align with the party politics of this region, nyaki align gi a specific party eka gik moko dhi mbele. Weuru makoti Mark Nyamita tiyo tich maber, kendo okadwa wacho mang'eny, okadwa bedo involved mang'eny, but adwa ngiso ODM and the ODM body weuru makoti. Whatever you have against Nyamita, I know you can actually address it in a proper manner. Engagement will always come. Confusion will always come within a party, but then let Mark do the job that he was elected by the people to do. Winja ne mondi kaka Edwin Sifuna jagoro mar ODM no loso odiochieng' manyoro e romo mane giluongo mane Mark Nyamita nokochopo eka winj pach Brenda gisani.